na kawadhi nyime nyaka Ramogi en ni jokanyo manie sekta mar wuoth ahinya to joting' osigo dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ochug aput manono gimomiyo chik manogolo matero osigo kowuok Mombasa e yor ndara nyaka sani pod ok timre kaka nowacho. Bende ne gibago ng'anyo mamuol e boma ma Mombasa ka giting'o mago mowuok Sudan ma milambo kod riwruok ma joting' osigo ka giwacho ni ok gimor go osigo madonjo pacho ka pod iting'o gi SGR mopogore gi kod trende mane gigeno ni biro ting'e to ka jatend piny Kenya ne osegolo chik makamano. Gimedo ni timo kamano dhi ataro mar chik mane jatend piny Kenya oketo ni osike mawuok dho wath ma Mombasa nyaka Sudan ma milambo nyaka ting' mana gi yor ndara. To form a task force to investigate and make recommendations on how to manage and make the port of Mombasa more affordable, efficient and competitive, because as it is now, the port is being held hostage by those currently defying and disobeying his orders. President of the Republic Directive is very clear during the inauguration. All our presidents were there. All cargoes, no exception, revert to Mombasa for handling and clearance. The same position from our government of South Sudan. All cargoes should revert to Mombasa for handling and clearance. We are not against SGR. Number two, as a business community,